Koa kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto osingo neno ni sekta mar obila oyudo ikruok makare ne rakruok kod timbe manyalo rocho arita kwe. Ka noloso e nyasi mar sidho obila mag Kanga e kambi mar obila ma Embakasi, Ruto nowacho ni piny owacho mare bende rito ripot ma ibiro chiw gi aput mar timo nonro e wi yore mag bero sekta mar obila. Ripot ma nowacho ni ibiro ti godo mar konyo obilago. Walter Nyambaga nigi lipodni. E kar tiegruok ma Embakasi e kaunti ma Nairobi. Jatend piny William Ruto ochopo e nyasi mar sidho obila mag Kanga mane otieko tiegruok margi kendo yudo osimbo. Ruto bende oko ni moko kuom ber ma piny owacho oseketo ne obila okelo kanyakla okumba mag thieth ne familia maggi, udi mag dak ma nengogi ogonyore, e chudo mag balang' mag kuonde ma ngima tekie, e chenro ma kamiti motelnie kod David Maraga chano rango. As regards the terms of employment, conditions of service and welfare of police officers, the government of Kenya has undertaken a number of measures. I recently, for example, appointed a task force to review the conditions of service for the police and prison officers, whose report and recommendations shall chart a clear and actionable path. Maromo obila 1995 ne osidhi e nyasi ma jatend piny William Ruto otiyo godo mar kone obilago ni koro gin kod tich mar chwalo arita ne jo Kenya maonge weyo tijgi nindo e buya. You go forth to serve in an increasingly complex and dynamic security environment, with diverse novel threats emerging on a continuous basis to compound ordinary crime and chronic security challenges. Ruto okoni sirikal oseketo masinde kod gige lony manyasani ne bad migawo mar arita kwe ma obila dhi tiyo godo kaka yor keto ikruok makare mag rakruok ne njore kanyakla kod maundo pacho ka. We have increased our investment in the provision of infrastructure, equipment, and technology for the police to improve their capacity to combat crime and protect Kenyans and their property. This includes the establishment of an ultra-modern forensic laboratory to enable our investigators solve complex crimes and keep bad elements off through effective prosecution. Jatend piny mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua kanyakla kod jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki ojiwo obilago mondo ochiwre gi tich margi tir e kendo kik gibarie siasa. In terms of politics, rais ako na jeshi yake ya siasa ambaye mimi ndiye kamanda ya hiyo jeshi, na kwa wakati huu hatuhitaji nyinyi kwa hiyo jeshi. Nyinyi ni jeshi ya IG, mfanye kazi ya kulinda Wakenya na maisha yao. Na sisi wale ambaye tulitaka kwenda siasa, we hanged our boots, we returned our uniform and went to politics. Vikosi vyetu vya usalama wa nchi vikifanya kazi kulinda maisha na mali ya mwananchi, kutopendelea upande wowote, kutojiingiza katika siasa na kuwa waaminifu kwa katiba ya nchi yetu na sheria za nchi na kutii amri zote ambazo ni halali na vile vile kutotii amri ambazo ni kinyume na sheria na kinyume na katiba. Walter Nyambaga, Ramogi TV.